Yasaeko kapenjo dhano karaini kanye kinde magingima Yesu nibiro na mondo iyud aseyudo chang kaka skiza tune mari D star 811 star 500 hash. Emago mag tuke boma Nairobi ochwala yanga kwayo mar bago PM mag World Athletics Championships higa 2029 gino makoro keto Nairobi heratil mar bago tuke madonge pinje mag Afrika kuom thuolo mokwongo. Neno makamano ma ogol kawuono gi riwruok matayo tuke mag ng'weche pacho ka Athletics Kenya en ranyisi ni Kenya manitiere rang'iny kuom pinje mantie kod mbi e piem mag ng'wech nitiere kod teko mar bago tuke makamagi mabiro bende kinde ma sirikal dhi nyime gi gero alap mar Raila Odinga International Stadium Kasarani kaachiel gi bero alap manyayo. Nairobi nitiere kod piem gi pinje mamoko ma bende osechwalo kwayo margi kama oting'o boma ma London, Rome kaachiel gi Munich. Piny ma ibiro mi thuolo mar bago tukegi biro ng'eyo mano dwe manyien. Kamachielo Dineth Fernando mawuok e piny mar Australia e jaloch tuke mag World Youth Scrabble Championship tuke mano bage boma ma Nairobi. Tok rounds 24 Fernando no biro jaloch e tugo mane jotugo adeko mako kanyakla thuolo mokwongo gi points maromre. Jaloch higa 2025 Madhav Gopal Kamath mawuok e piny mar India notieko thuolo mar 5. Taimar Wasim mawuok e piny mar Pakistan nondiko historia e kidieny mar jotugo ma hikgi ni piny mar 10 tok loyo tukegi komako kanyakla gi loch ma osebedo godo e hike mar 8. Kata odoko ni Kenya nowuok gi dwetgi nono, jotugo no opuoyo kit ikruok ma Kenya noketo e kinde duto mane tukego dhi mbele. The fact that we actually bid for this event and beat many other countries, emerging the first, shows the confidence that the world has with us. In a few hours, there's no time to rest. Our focus shifts straight to FIASA, Federation of East Africa Secondary Schools Association, which starts on Wednesday in Morogoro, Tanzania. Team mar Lugari Progressive gi Green Buffaloes ong'ado tiko madonje finals mag tuke Chapa Dimba gwenge ma Kakamega tok bedo joloche odira mokalo. Team mar Lugari Progressive noloyo joloch mokalo tuke gi gwenge ma Kakamega Butere Girls gunde 3-0 kokalo yo picha choma tok tugo no rumo amodhino no gi nono. Green Buffaloes komachielo e tuke mag yowuowi nolo team mar Holy Ghost Njira gunde 2-1. Lugari Progressive gi Green Buffaloes koro biro riwore gi joloch counties moko maimbo mar piny Kenya e finals ma ibiro bagi e kind tarik 15 gi tarik 16 dwe ni. I want to thank Safaricom for this platform for the girls and the boys, because it has been a good platform for the youth, and all along Lugari Progressive has been part of this journey since its inception. We have taken Chapa Dimba to be a platform for the girls, and we hope that it will keep giving them a chance to be able to show talent. Chapa Dimba imepea vijana wadogo hiyo chance. Organization imekuwa poa kuanzia pale grassroots. Verification imekuwa poa. Tunashukuru Safaricom kwa hili. Ningependa kuambia Safaricom waendelee tu kunaacha talents from grassroots. Juu hapa grassroots ndo kuna raw talents. Na hii exposure vijana wataonekana wafika hadi professional level. Kamachielo team ma Nigeria wito thuolo mar ng'ado tiko machiel kachiel ne tuke mag pinje mangima tok team mar Cameroon loyo gi gol 1-0 e quarter finals mag tuke wakeni pinje Afrika madhi nyime piny mar Morocco. E quarter finals machielo gol mar jatugo Rose Kadziri e dakika mogik nokonyo team mar Malawi thicho oko team mar Ghana.
Ghana noyudo gol margi e dakika mar 7 kokalo kuom jatugo Chantal Boy Clorca. Kata kamano Malawi noduoko golno mapiyo tok dakika 5 kokalo kuom jatugo Tenwa Chawinga. Loch ne Malawi go chuny jo Ghana mane ntiere kod geno mar duoge tuke mag pinje mangima kuom thuolo mokwongo chakre higa 2007. Excellent volley from the 30-year-old, waited for it to come down and made up. Picked up by Simwaka. Into the middle it goes from Simwaka. Only as far as Temwa. Strike a goal from Temwa. Turned behind and turned in. A deflection takes it in. Well, we've barely begun and it's already 1-1. And with their first strike, Temwa has found the back of the net and she pays homage to Sabina Tom, the 30-year-old ruled out with a knee injury.